Ma oselal e kinde mag ng'anyo. Ka wadhi nyime en ni jatend piny William Ruto oyango ni oikore mar romo kendo timo twak achiel kachiel gogai mar Azimio Raila Odinga. Okang' mar jatend piny obiro e seche manok bang' ogai mar Azimio Raila Odinga seyo Ruto kuom ne thiro twak mar manyo kwe kind Azimio kod Kenya Kwanza. E ote mare kokalo e lai mar Twitter ma bende nyo yango go wuodhe kata wuokne e pacho ka kodhi e piny libamba ma Tanzania. Jatend piny nyoko ni Alieko osiepa Raila Odinga. Awuok adhi Tanzania e romo maduong' mar ng'iyo kaka inyalo yar weche mag tije e pinje Afrika. Kata kamano, aikora mar romo kodi achiel kachiel e thuolo maber kodi. Koloso gi jofwambo ma pacho ka kod ma pinje maoko Raila Odinga to koni moko kuom jotelo midewo koting'o jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan osetemo kelo kwe kata kamano jatend piny pok oyie. Jatend piny William Ruto osebedo kawacho ni ok obi yie mosruok e kinde kod ogaye mar Azimio Raila Odinga. Raila bende wacho ni en ok oikore mar donjo e sirikal mar William Ruto ka okoni sirikandno otimo mudho ma ok onyal riworego. Thuolo marwa mar